ODM onego chung president. Ini wuone ne onang. Iwacho ni jigo mbaka. Gisani king'iyo katiba wani. Katiba wacho ni achiel kuom the purposes of our party to kendo Dr. Buroginga nyonwa e speech ne is to form government. You form government either by presenting a presidential candidate and winning and forming the entire structure, or you form government by agreeing the another party nigi ni wadhiye together koro kwa dhiye together to koro we are the government kata kwa onge president to we are still in it koro negotiate nito watimenadi. In 2007 it was negotiated on a 50-50 basis between Kibaki and Raila. There is absolutely nothing that prevents a negotiation. Mawachoni, we are not presenting a presidential candidate, but at the bare minimum, either you give us a deputy presidential candidate, or you give us the structures of government that shows that it is a government of unity. And that inclusion, and some people we give ilga, giparo ni kwa wacho kamano, to wadwani mondo miwa gino kaka joluo kende. Wadwani mondo miwa gino kaka jo ODM kende. Wadwaro an inclusive government. Party wani nigi supporters everywhere. Nikech mane ka wan bende wabro ng'eyo kata through a party leader ni jo Turkana to bro miango, jo Coast boyudango, jo Kitui boyudango, makata wan be kakuru wa campaign to wacho ni wasesakiwa a certain minimum structure. Mara reyo wanyisia samwa wacho negotiation ji nyaloga paro ni wacho mana wach supporting president or not. No. Negotiation one is about inclusivity. Kanye mwawache ni if we are not fielding a president, then will you give us the deputy president? If not, what else? In a way, mineno ni it is inclusive. And it's not just presidency, deputy, cabinet secretary, PSS. The structure of government is very wide, and you can agree on all of it. Number two, it is about prioritization of the citizens' need. Enango ma jo Thurwa kakonagi osebet ka dwaro ahinya. Enango ma jo Tok Kodera dwaro ahinya. Enango ma jo Masai dwaro ahinya. Mwakwa negotiate wacho ni wawinjre. Kawariure e lwedo to magi to nyaka watim kapok wachopo yiero. To magi to nyaka wach ni wabro timo bang' yiero. Kaka piny luo ing'e ni nitie gik machandowa ahinya, mosechandowa kuom higni mang'eny. Wang'e ni ndara ma Muhoroni nyaka Mamboleo chendo sani osekete pesa moro matin. Wang'e ni Lake Victoria Ring Road waseywago kuom higni. Wang'e ni SGR waseywago mondo chop Kisumu. The indication so far ma President Ruto se make are positive. Ni kata pok wawinjre to gigo sechako tiye. Iwinjo. Koro kelo yot. Mar adek nyalo chopo kata ni ji winjre ni on weche mag pend chik. Ing'ena achiel kuom gik machendo Kenya ka is the system of government. Presidential system ma wan goni is a problem. Raila to kaywago nonego discuss having a parliamentary system. Onge gima mono waketo system of government kaka achiel kuom gik mwawinjre. Ni kawanyalo time kapok ochopo yiero to watime. To kwa kwanyal mondo wakony jo Kenya mabiro bang'e wawinjre ni wabro loko katiba. Kata ka waloke to a parliamentary system, kata kwa koro waloke mwabet kaka nubedo proposed BBI, kia prime minister, deputy prime ministers, gigik moko ilago, mwawinjre ni koro wang'ni kamoro to waweyo. Lakini wawinjre ni kochopo macha to nyaka wayude lemo moko. Koro gik ma ji nyawinjre ng'eny. Iwacho ni in mari en